Jodak Manyakinywa e junction ma Cherang'anyi apaya maduong' ma Kitale kochomo Eldoret ogolo ywak e wedruok mag masiche mag apaya kaluwore kod geche ma iriembo e ng'we airititi e alworano. Gidwaro mondo migawo mar apeyni mondo ochuog ogirimiti mag apaya mondo oduok chien ng'wech mag gechego ma gisebedo ka giringo godo matek. Kamano bende gidwaro mondo med apisa mag apaya moko e alworano mondo ne ni derepe mariembo e ng'wech mamalo okawnegi ondamo mar chik. Ywakgi ni nonyiedhore ka giwacho ni medruok mag masira mag apaya osemiyo jadak ma alworano ochiwore mar chiwo ogirimiti mag kinde machuok mondo mi otem duoko piny ng'wech mag nyamburko ma giringo godo nyaka chieng' ma migawo mar apeyni biro chwalo negi kony. Wengine wanaweka Zambia ile marori ambayo imebeba mzigo. Na hiyo gari ikipotesha mwelekeo kidogo inamaliza watu. Hapa watu 42 wamekufia hapa. Vile mnaona hapa watu 42. Na wengi wametoka shamba la Nyakinywa, na wengine wanatoka hii shamba ya Kapkoi, na wengine hata pia wafanyabiashara wa barabara hii wa kuelekea Nairobi. Na hata vile vile wanafunzi wamekufia hapa wengi kwa sababu ya ya matrela. Trela zinakimbia mbio sana. Zikibeba mahindi zinawachiliwa zinakimbia mbio. Hata sasa kujali mtu wa pikipiki, sitaki kujali mtu wa baiskeli, sitaki kujali mtu mwenye yako kwa miguu. Kazi yake ni kupiga honi na kukanyaga. Lakini katika barabara hii ya kutoka Moss Bridge kwenda Kitale tunapata changamoto sana, kwa sababu watoto wanapovuka barabara unapata pikipiki imekuja na hatuna bumps kwa barabara.